Erokamano nyakwara Mogi komedo kete Ramogi TV en thuolo machielo moikore makare gi weche manyien mag migago kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Jatend piny William Ruto omole boma ma Kisumo e chenro mar sidho jopuonjre ma mbalariany ma Uzima ka bang'e to biro romo gi jopiny e alwora ma Kondele. Tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Ketrako chako chenro mar keyo stima e gwenge ma Kaluo kokale laini manyien mar keyo stima mawuok Sondu Ndhiwa nyaka Awendo. Lemo mane wa keto mondo wagone Nyasaye erokamano kuom kaka osebet kodwa, to kendo waket dwachwa kod gigewa duto ne Nyasaye mondo konywa. Nasese kaunti ma Siaya Obagalam e kinde magikore ne chako ng'anyo machielo ka gisundo piny owacho mondo rang lwasi margi mar tich. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto telo ne nyasi mar sidho jopuonjre mag mbalariany ma Uzima e boma ma Nairobi kopuoyo okang' ma jotelogo nokawo mar neno ni mbalariany no yudo puoth mar chwalo tijene. Owacho ni en gima lit ni mosenindo Raila Odinga kod jotelo mamoko ne okawo okang' maduong' mar neno ni mbalariany no opuodhi ka ok obedo e nyasi mokwongo mar sidho jopuonjrego. Jatend piny dhi limo ute migero ka bang'e to biro romo gi jopiny Kondele. The Archbishop Emeritus, Zacchaeus Okoth, was canvassing for the issuance of charter. He sent the Right Honorable Prime Minister to me, and we had a conversation with him. Little did we know that, in fact, it is our elder brother, the Right Honorable Raila Odinga, that would not be here today. But in him, we have his fruits here. What has been accomplished in this university has the fingerprints of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Jatend migao mar somo Julius Ogamba owacho ni kochopo midhiambo ma kawuono jopuonjre duto mowinjore donjo e grade mar 10 biro bedo kosedonjo. Kaluwore gi Ogamba, chal ma kamano otimore tok chik manochiw kod jatend piny William Ruto juma mokalo ni jopuonjrego duto odhi e skul kata obedo ni pod gionge gigo duto mowinjore gidonj godo e sikunde. Ogamba noloso e kinde nyasi mar sidho jopuonjre ogudu e mbalariany ma Uzima e boma ma Kisumu. Your Excellency, allow me to thank you for the directive that you gave last week on the basis of ensuring that all our students in grade 9 transition to grade 10 without necessarily having the fees required or having uniforms. Due to that directive, we have been able to move our admissions from 92% last week to 98% yesterday, and we intend to move to the 100% transition policy as provided in our government policies by the end of today. I want to take this opportunity to urge all the principals to admit the students that are remaining, and we've also instructed our field officers to collect the data of all these students so that we can be able to do what is necessary to ensure is done. Lal mar teko stima e kinde ka kinde gwenge mag Nyanza kod alwora mare geno nitie ni koro dhi rumo bang' sirikal yawayanga laini mar keyo teko stima mawuok Sondu nyaka Ndhiwa nyaka Awendo, chenro mitayo kod kambi mar Ketrako. Chenro no mong'ere kaka Sondu Ndhiwa Awendo Transmission Project en chenro maduong' mane Ketrako chako ka gidwaro neno ni jodak ma alwora ma Nyanza oyudo stima e yo makare gi bero uchumi ma alwora no kokalo e ohala mitimo gi stima. Lain no mani koda teko mar golo stima mathoth koro osechako tich ayanga bang' Ketrako yawe mondo mi ochak keyo teko stima kowuok Sondu
to donjo e substation ma Ongeng e kar chung' od bura ma Ndhiwa nyaka Wendo e kaunti ma Migori. Jumbe wetu ni huu kwamba kufikia mnamo Alhamisi wiki ijayo tarehe 29 mwezi wa Januari tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Jadolo mar kanisa ma Kopere Diocese ma Kitui Joseph Mongela oseokang' mager monj machiegni ni manotime kanisa manegeto jotelo moko kod jokristo manoyore nyasi mar alame kamano biro tok monj manotime kanisa mar ACK ma Odhaya e kaunti ma Nyeri kono, kama monj makamano chal ni negeto jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua, ka Mongela omedo ni monj makamago nyisa chaye ne ute mag lamo kendo timbe makamago mag bayo iro malungo wang'e ute mag lamo ok owinjore nuo kendo. That's ungodly. So politics, and when it comes to campaigns, you just get drunk. And people don't want to think, and then, as we have said, and we have put it in place, and you have seen it if you have watched our events, we just recognize politicians and not allow them to speak. Why should a politician want to speak when an archbishop from Kisumu is not speaking? Us as Kenyans, show politicians, they are not everything. But we need good politicians. So that was your first about the third trend. It may get worse as we move towards election. It will only get worse if control measures are not put there. The church is only to speak, but there must be enforcement. The police must be there. But don't hear people say, which I don't know, there are police who are not in uniform, hired by people, hired goons. I have spoken about goons. As long as I live in Kitui, I will still speak against it. No politician should come with goons. Nurses mawuok e sirikand kaunti ma Siaya obago alam makende ka gikwayo mondo midwaro margi owinji kaluwore kod achiedh nade moko ni makoni kod kocha magisebedo ka gikale. Alam makama ni timo e kinde magiikore mar bago ng'anyo margi. Nyasi mar alam makama manobagi kod riwruok mochung'ne nurses e pacho ka NAN bade ma Siaya nokelo kanyakla nurses matiyo osiptende mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi e kaunti no. Jotend riwruok mar NAN kaachiel kod jodolo manoyuore alam makamano okwayo mondo mi piny owacho omi maino chal mag jotije mage chutho to mantiere sekta ma thieth. To stand on a lampstand. There is no excuse to shine. Kawuono ne wan kod alam mar nurses ma Siaya. En lemo mane waketo mondo wagone Nyasaye erokamano kuom kaka osebet kodwa, to kendo waket dwachwa kod gigewa duto ne Nyasaye mondo konywa. Wang'eyo maber ni nitie issues mwasebedo go gi employer marwa, mano county government ma Siaya. Nitie gik ma pod wan e court mapok obed otieki. To bende wang'eyo ni union wa national office osebuogo luongo ng'anyo mar nurses Kenya te. To wakwayo employer marwa, mano county government of Siaya, mondo yie oketie tim winjruok mane wasebedo go. Today I'm very much delighted to be here to join the nurses, especially their union, in celebrating their annual day. Today our focus is enhancing the quality of services of nursing in our hospitals, knowing very well that life is the best gift, and we must do everything in life to nurture the gift of life. Apisa matiyo sirikand kaunti ma Embu odok ne Gavana Cecily Mbarire kaluwore gi seyo margi ni nochwalo $10,000,000 manowinjore ochwal godo dongruoge mopogore opogore e kaunti no kendo siro godo riwruoge mag saga mag joriemb bodaboda. Jatend migawo mochung'ne rowere e kaunti no Jane Waroga
wacho ni omendago ne ok oti godo marach. Wira ni ne ochwale mondo mi okony godo rowere e kauntino, komedo ni onge omenda moramora mar kauntino manoti godo marach e tok chik. Kata kamano, dwaro ma kamano norwak ma gi ich wang' gi joriemb bodaboda e kauntino, ka giwacho ni onge omenda moramora kaka ilieko manochwalnegi kokalo e riwruogegi mag Saga. It is important to emphasize from the onset that the funds in question were lawfully accessed, properly applied, and fully accounted for, and that no public funds were lost, misappropriated, or diverted. The county government's actions were undertaken strictly in adherence with the provisions of PFM 2012, which allow temporary reallocation, internal reallocation of funds, subject to authorization, disbursement, and accountability. I've made a clarification of why we had to reallocate the 10 million to facilitate, and that was an empowerment like any other, because border is, as we say, it's a key sector. We've never had a summit of that kind in Kenya, and as we talk, they are running their circles, as they will be telling you, across the county. Gavana Mama Ndera ni mbele komiti ma Senate mar omenda kodwoko penjo i chal mar kedo gi tiyo marach gomenda e alworano. Wawinjane kaka twak dhi nyime. And do a special audit particularly on that particular line. Now, the reason why we picked this is obviously this is a line where you budget for your response to drought, since you don't have a fund. The reason why we are here is you are non-conformance, because if this was in a fund, we'll be discussing this in a separate meeting for the emergency fund statement. But now we have to discuss it as a line budget item. And I hope in 2025, 2026, this practice is going to stop. Now, we are concerned if this is being run by the CCs and CEOs and different points and different centers, then accountability becomes slippery, as it is right now. Because I'm sure for seedlings, you might point us to the agriculture guy. For education, you might point us to the education guy. And for water tracking, you might point us to the water tracking guy. But if there's a fund administrator, it becomes one central point. Please, this provision was in the PFM 10 years ago. It is inexcusable that today you don't have it. So I think we will also reprimand the county for not doing that. But we demand a thorough audit of that expenditure. Now, Governor, you may have appeared before the devolution committee in the month of around February 2023. Senator Mohamed Chute had requested for a statement regarding the acquisition and distribution of relief supplies from the County Revenue Fund by the county government of Marsabit and neighboring county governments. And that inquiry extended to other counties including Marsabit, Wajir, Turkana, Samburu, Isiolo, and Mandera counties. The devolution committee, having considered the submissions that you made before them, reached the conclusion that the issues raised require an in-depth analysis and audit query to further investigate the diversion of allocations for development for the purpose of purchasing relief food. This falls within the mandate of the County Public Accounts Committee, and therefore the Devolution Committee recommended that the matter be directed to the County Public Accounts Committee for further consideration. I want to take up that challenge from the Devolution Committee and in the specific case, ask the Auditor General for a thorough analysis on the expenditure on relief, expenditure on emergency response, expenditure on the educational support and educational benefits. And we'll agree, and I think since you're not very busy, I believe this is something you can achieve in the next 30 or 60 days. We'll agree on the scope, we'll agree on the timing. Members, if we don't
resolve this, if we go ahead and start talking about one-third salary rule, and talk about ethnic diversity in Mandera, and talk about employment of persons with disability, very, very important. But if we don't provide assurance to the public and the people of Mandera that expenditure in relation to emergency and drought is above board, we will be wasting the time and resources of taxpayers. The only other matter that I thought we could give some attention as we wait for that detailed report, and then we'll call the governor to respond, is on pending bills. And Governor, you might miss the first part of your dedication, but we can spend 10 minutes on pending bills. There are 15 minutes to prayers. There are 15 minutes to prayers. Yeah. Chair, can I propose a way forward? Since we don't have clarity on the issue of, as you have directed, on the issue of seedlings of 55 million, 49 and 382.3 million on relief services, you can direct that the OAG goes and gives us the breakdown and accountability of that amount, including the transfer that to the orphanages. How many are they? Because here it is indicated orphans of 12 million Kenya shillings, which is a more relevant and serious issue for Mandera. Chair, it would not make sense to go to trade payables or the pending bills, as they say now, because most likely they are still attached to the expenses that were done under relief services, because they are interconnected. Okay, so I think the mood of my members is to allow the governor to fulfill his religious obligation, and then that means, clerk, the next time we schedule Mandera, let's be careful not to schedule the county on a Friday. I think just being sensitive to... Maybe, Chair, any other county that the governor is a Muslim. So yeah. Don't put it on yeah. Friday. So I don't want any message to go out that the governor has had a free pass. It's just that concern. There's no free pass. We are still going to have an appointment. Riwruok mar kweth maketo sirikal tesre kotelnegi kod Kalonzo Musyoka gi jatend DCP Rigathi Gachagua obago wuoth achiel kachiel nyaka opisi mar ogai mar bad migawo mar obila Douglas Kanja ka gichwalo ng'ul margi ewi joma monjo romo mekgi. Gidwaro ni Kanja mondo kaw okang' obila mitudo gi monj makamago. Chris Owino nitiere alworano kendo koro ni onyalo nyisowa ni to chenro makamano dhi nade. Chris, ang'o mosedhi nyime nyaka sani to gin jotelo mage mochopo kanyono? Timo Mosainya ni tudruok marwa gi Chris kamoro ok obedo makare, kar kamano wabro dok ire mondo mi wachak wayudane mathoth motudore gi okang' mabende koro ose dhi nyimeno. Ka wadhi nyime en ni apisa mag duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji NACADA omako achije 5 mitudo gi wach loko hand kong'o kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi e alwora ma Kongowea e kachun bura manyali Mombasa. E apedhano manotim e bwo arita mager mar obila, moko kuom achije ne otudi gi ketho mar loko hand kong'o e kuonde mokiewo gi sikunde kendo maonge kod lesen moyienegi loko ohalano. Apedhano timore seche ma bende duolno mar NACADA oseyango ni kong'o, ndawa kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi osebedo kiuso e pacho ka, gino ma kidek rocho ngima oganda mathoth matiyo kodgi. Even without scanning first. Naona kama zinafanana. Fanikiwa kuwashika washukiwa 4 ambao walikuwa nauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA tunaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi
kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. We feel like we are not the little that we have, we are capable of buying. That's why we have got this kind of wine and spirits. So erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. Kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro, nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donga gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lengthi. Tudiko dan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Be imanyo kit lamo mamulo chuny, kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo ndalo machuok bang' jodak ma Mariakani mantiere kaunti ma Kilifi ng'anyo kaluwore kod dwaro mar koso riwogi e gedo mar apaya ma gwengego. Duol mochung'ne gedo mag apaya Kenya okawo okang' mar kawo pach jodak ma kono motelo ne riwogi e chenro mag gedo mag apeini. Ka giloso gi jofwamb weche bang' romo kod jodak ma Mariakani, apisa mag Kenya olero dwaro mar riwo jodak ma kamago e chenro mag dongruok ma gitimo, ka giyango ni ok gibiwegi oko e chenro mopogore opogore. Jodak ma kono to dwaro ni mondo riwo okaw pachgi kendo mondo otudruok kodgi gi sirikand kaunti ma Kilifi mondo kik wegi oko e chenro ma gichano kele gwengego, ka gimedo ni okang' ma kamano biro bero ngimagi. Ukiingia kuna na gari ambayo inaguruma serikali ama mashirika yanayohusika katika any project anywhere wasingoje wananchi waandamane ndio watoe design of a project, because mwananchi akona right ya access to information, timely access to information, kabla ya wao kwenda kuanza kuandamana kuleta vurugu ama kuanza pengine hata watu wengine wapoteze maisha katika vurugu. Leo hii tumeona ya kwamba wakati washikadau wanaamua kufanya vitu vya sawa na kufanya the right thing,
and engaging the community through the right process na engage in a public, the way it says public participation, it's a public thing, waweze engage into that. Tunaona ya kwamba ni kitu ambacho wananchi wanaweza appreciate sana. I am sure hata yule atakayetoka hapa na wale ambao hawakuwa hapa, wenzetu tutaenda kuwaeleza vile barabara yetu itakavyokuwa, na yale ambao tulikuwa tunadhania ambao pengine si mazuri, sasa tumeweza kufufunuliwa na tukaambiwa ni vipi barabara yetu itakavyokuwa. Barabara ambayo inapita katika sehemu ambazo tumekuwa tukifanya kazi, ambapo kuko na stage kama 13 ambazo kwa sasa zitakuwa hazina nafasi ya kufanya kazi, na kwa kusema ukweli ni kwamba wakati wa malipo bodaboda walisaulika, hawakuhesabiwa. Jodak mamagarini e kaunti ma Kilifi okwayo jotelo makono mondo ket winjruok makare gi joket mwandu mondo mi jopiny kik koso thuolo mag tije seche ma joket mwandu bano piendegi. Maeri en bang' kambi moro ma alworano yudore midhiero e kinde ma idwa lore kaluwore gi wach ma ywaruok e weche mag lope ma alworano. Iwacho ni kembe 6 mantiere e alworano osebedo gi ywaruok e weche mag lope kinde ka kinde. Na changamoto ile ya kule KEM tunaomba isifungwe, iendelee kufanya kazi, kwa sababu ile KEM inasaidia sana. Ikifungwa huwa kazi hakuna. Kama wako na title, wako na lease, mpaka wanalipa rates, ni kumaanisha hao wako halali kumiliki ile ardhi. Wale ambao wako ndani ya hiyo shamba, mipaka ikiwa inawagusa kwamba wako ndani, ni vyema tukae chini na mwekezaji, tuambizane kama ni kutoka watatoka hiari ya yule mwekezaji, kwa sababu tunahitaji mwekezaji. Kagiloso gi jofwamb weche giywak ni taka obiwore kamoro amora e alworano, gino ma giwacho ni kidekelo tuoche moko mikelo gi alwora mochido. Bende giywak ni kata kobedo ni gisebedo ka gichulo osuru, chenro ma keto ler e alworano en gima sirikand kaunti no wigi nowilgo, ka giwacho ni tik marach mawuokie takago okwako alwora ma chirono, gino marocho nyaka ohala. Bende gikwayo sirikand kaunti ma Migori mondo ne ni ogolo taka mobiwore e alworano mapiyo, maka kamano to gibuogo mar bago ng'anyo mar kwe masundo sirikand kaunti mondo tinegi. Tunasikitika sana kuona tauni yetu vile iko chafu. Ushuru tunatoa, lakini usafi hatuna, pia soko hatuna. Sisi kama wamama tunanyanyasika siku zote, hatujui tuende wapi, tukimbilia wapi. Serikali tunaomba mtusaidie. Kama sisi kiongozi wetu tuliwachagua, lakini kulingana vile tuliwachagua, maendeleo tulioahidi na wao hawakuweza kutufanyia. Lakini nashangaa mji wetu umechafuka, mpaka biashara zetu tunazofanyia hapa. Mimi ni fundi garage, nafanyaga hapa, lakini mpaka wateja wanashindwa kuja kukaa hapa kwa sababu ya harufu chafu inayotoka kwenye takataka hizi ziko hapa. Tumejaribu kuambia viongozi wa serikali waje watusaidie waondoe hizi takataka. Angalia zimetapakaa, mbuzi wanakula hapa, wengine mpaka chupa zimejaa hapa, zimetapakaa kila kona. Hatuna watu wa kufagia, lakini kila siku tunatakata ushuru ambapo ni shilingi 50. Umebeba mzigo kama mimi nauza mchicha, na bebaga mchicha wa shilingi 5,000 ambayo ni 250, lakini naambiwa nikate mboga ya ushuru wa shilingi 50. Je, mimi nitaenda na nini nyumbani? Hali ya hii town ni chafu sana. Kwanza ukiangalia mazingira yenyewe sasa hivi sio ya kufurahisha. Tungeomba viongozi wetu wajitahidi waje watutolee uchafu kama huo unaorundikana hapa town. Nguruwe wanatambaa kila sehemu. Alafu hii ni sehemu ya mpaka ambayo ni nchi ambayo ni sehemu ambayo inaingiza upato, yani kipato chetu kiko juu zaidi, lakini kinajenga wengine kule, sisi hatupati. Kwa nini sisi tuendelee kunyanyasika na sisi tunakata ushuru? Ukweli Tudruok ma e kind piny Kenya gi piny mar Amerika biro medo bedo makare
ahinya to tok piny Amerika singo masiro chenro mag arita kwe kod kedo gi kweth njore. Maeri en tok yango gedo ma tielo machielo ma chula ma Manda e kaunti ma Lamu, chula ma bende en log tich mar arita mar pinje ariyogo. Chenro ma kamano notele kod jotend jotij piny owacho kata jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kaachiel kod jatend weche tudruok e pinje maoko ma piny Amerika Christopher Landau. Yaro chula ma Manda biro konyo e bero chenro mag arita kendo igeno no biro konyo e kedo gi weche mag njore e tong' mar piny Kenya gi Somalia. Let me just underscore that we in the United States are very grateful to Kenya for allowing us to be here alongside you and participate in this project. As the General just noted, these security challenges are ones that we share. We're on the same side. This is really an attack on our civilization. This is an important corridor which will improve the economic situation for Kenya, for South Sudan, for Ethiopia, and going into other areas including Somalia. So with this facility here, then we are getting closer to a more robust LAPSET corridor because of the security. Kenya and the United States have long worked together to address these evolving security challenges. And our partnership has especially been critical in countering violent extremism, enhancing maritime security, safeguarding critical sea lines of communication, and supporting regional stability operations. Joriemb boda e kaunti ma Kericho oyudo puonj ewi kaka ginyalo tiyo makare gomenda ma giyudo kowuok e tijgi kendo kaka ginyalo tiyo gi hola mimiyogi. Chenro ma kamano otagi riwruok moro ni Mogo manopuonjogi kaka ginyalo tiyo makare gomenda mondo mi githegre gi gope. Romo ma kamano manokelo kanyakla jotelo mag riwruoge joriemb apiko mawuok e kauntino noketo maino ewi kaka inyalo chula apiko mag hola mawuok e kambino kaachiel gi chike momanore kod hola ma kamago. Jata chenro e kambino Sheila Nuni owacho ni kambino osebedo kadhi nyime gi puonjo joriemb apiko e pacho ka mangima ka Kericho en achiel kuom counties ma puonjni osechope. Tumeweza kupatana na viongozi wa Kericho, tumeweza kuwatrain kuhusiana na mikopo zao ambazo wako nazo, tunaweza kutrain pia kuhusiana na repayment models ambazo tuko nao, na pia kuhimiza agreement usichukue tena ukasoma baadaye. Agreement somea kwa ofisi, elewa ni nini una sign, ndio ikifika ile wakati wewe mwenyewe unajicommit kuhusiana na mikopo yako, unaweza kuzikamilisha kwa wakati unaofaa. Tumepata hii funzo kweli, ama hii seminar imekuwa ni ya kufana sana, na pia imekuwa na manufaa kwetu ili tuelewe mambo ya riba vile inaendelea. Sisi tu kama Kericho tumeshukuru sana hayo maneno, na pia vile tumepata kujijuza kuwa vile dunia inaendelea kukua, pia teknolojia inasonga. Mimi nataka hata hizo rates, hata hiyo vile ulikuwa umetueleza saa zile kuwa kuna hii deposit, please teremshia sisi deposit. Hata ile ya kitambo ilikuwa ni 15 ama ilikuwa hiyo 38,000 mimi naona hata kama mimi hata yule asila mwenye yako chini atatoa wapi 38,000 for it. Nonro motim gi kambi mar Infotrack oyango na tamalo maduong' ma jo Kenya pod yuago midhiero monuro kit somo manyien mar CBE ahinya te ng'eny mar omenda ma skunde chulo e yor fees kata uniform to gi gige somo mamoko. Kaka jafwamb weche marwa Cynthia Onyango lero, lipot mar Infotrack bende lero na tamalo 45 ma jo Kenya onyiso ni kit somo makamano mimiyo jopuonjre maksi ok en gino madonjonegi. Kende bang' jopuonjre donjo e sikunde ayanga e okang' mar grade mar 10, lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack onyenyo moko kuom midhiero mamiyo jonyuol kod jopuonjre chunygi goyo kibikibi kendo medo kelo luoro e kaka chal mar somo dhi bedo thurka. Infotrack e nonro margi manotime kindwe mar 12 higa mokalo nyaka dwe mar 1 higani
oyango ni atamalo 39 mar Jo-Kenya oyango midhiero mar omenda mathoth mar somo kod nengo mar lep somo. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Lipod no omedo lero ni atamalo 19 mar Jo-Kenya bende oywago nok mar ng'eyo ewi kit somb CBE, atamalo 13 oywago onge mar omenda somo, atamalo 4 oywago chochni e yore donjo e sikul, ka atamalo 2 oywago luoro kod dang'ni mar paro e kind jopuonjre ka kaunti ma Nairobi e motelo omenda mamalo mar somo kod atamalo 43. Nonro bende yango ni atamalo 45 mar Jo-Kenya onyiso to e kaka imiyo jopuonjre maksi kit somo manyien ni, ka atamalo 39 to oyie kod kit chiwo maksi e yo manyasani, to atamalo 17 uketo wang'gi ni gini ne. Jo-Kenya bende onyiso paro mopogore opogore e wi rang'iny mar somb CBC pachoka, ka kuom atamalo 100, atamalo 49 wacho ni rang'iny mar kit somo no pachoka ber, atamalo 33 to wacho ni orach moloyo, ka atamalo 18 to wacho ni oonge pogruok kod mar 844. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all. Ewi paro mosekelo pogruok ewi chung' mar ni jopuonjre dhi nyime kod rwako uniforms koso oyo, atamalo maromo 63 mar Jo-Kenya neno ni jopuonjre odhi nyime kod rwako uniforms kaka yor chiwo arita, atamalo 34 neno ni ogol uniforms kendo jopuonjre odhi e sikul kod lep dala kaka yor golo oko nengo matek mar bech lep somo kod pek mar yore sir ne somo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal kaunti ma Homa Bay komakore gi sirikal mamalo ochako chenro machiwo chanjo mar kedo gi tuo mar achany mamako dhok, chenro mageto dhok maromo 2,600 e kaunti no mangima. Kaka lipota maroma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopith jamni ibiro dwaro ni mondo chul mana Sh50 kende kuom dhiang' ka dhiang', ka omenda mamoko to sirikal kaunti no ochung'ie. Jopith jamni e gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ng'ur margi e wi tuoche mopogore mag jamni, ahinya to mago mamako dhok kendo miyo jamni tho, gino mawayogi kod lal maduong'. Achiel kuom tuoche mathoro hinyo jopith jamni en tuo mar achany mamako dhok, kendo nego dhiang' ka ok okonyo e yo mapiyo. Ka koro jopith jamni yudo fung'ruok bang' migawo mar pith jamni, e sirikand kaunti ma Homa Bay chako chenro mar chiwo chanjo ne dhok ne tuo mar achany. Chenro ma kamano ne ochaki Ramba e kanchud bura ma Kabondo Kasipul gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo biro dhi nyime gwenge duto manitie kaunti ni, kendo dhok moinga 260 ibiro chanji e chenro no. Chenro ni ma chanjo jamni ochul thothne gi sirikal mar kaunti. Bathe modong' matin ema wakwayo ni mondo japith ochul Sh50 mondo jamni oyud chanjo. Tuo mar achany, mondo tuo mar achany kik mak jamni wa. Omiyo adwa nakwa jopith jamni kamoro amora ma untie e Homa Bay, goluru jamni oko. Jo chenjo ntie e wards ate, gibro biro iru kikuriembgi. Gavana Wanga ne okwayo jopith jamni mondo kik rwak siasa e chenro mar chanjo dhok mana gichako no, ka okoni en chanjo mageto thiro tuoche mopogore mamako dhok kendo geng'o lal ma jopith osebedo ka yudo. Kiweyo moko tim chenjo ting'eyo ni koro watimo nono, nikech jamni moko chanji diketho ne jamni mosechanji. Omiyo mane kwayo na Apisas mawuok e migawo mar pur kod pith jamni e sirikand kaunti ma Homa Bay ne okoni chanjo makamano biro thiro landruok mar tuo mar achany ka gikone gin kod yedhe mag chanjo moromo mabiro chanjo dhok te e kaunti mangima. Watimo chanjo ni mokwongo mondo dhowa obed gi gima kizungu luongo ni herd immunity, mondo gibed gi teko mar dendgi wegi dhao gi tuo mondo kik tuo nekgi. Target ni mondo wachanj jamni madirom 260,000.
260 en namba mane wayudo kinde mane watimo ndikruok mar jopith mag dhok higa 2023. Dipo ni namba no samoro osedhi malo kata samoro osedhi piny. To wabro ng'iyo mondo wane ni dhok duto te ochanji. Wadhi vaccinate dhok e county mangima and gini itime Kenya mangima. Idwa ni mondo time mondo wagol tuoni nikech tuoni nego dhok. Kendo wabro bedo gi yore mabeyo makoro wanyalo bedo gi dhok ma tuoni ogol. Chiachwa inyalo us Kenya ka kendo inyalo us nyaka oko. To gi tuoche mamoko bende wang'iyo ni bende wabro temo mondo wagol machalo lumpy skin disease. Jopith jamni wacho ni tuo mar chany koro tuoche mamoko osebedo kanego negi dhok e kor gwenge kane gipako chenro machanjo dhok mane sirikand kaunti ochako. Waparo ni chenjo ni dhi geng'onwa mang'eny. Nitie tuo moro mana achiel kuom joma nitie tuo moro mambele cha nicho nego dhere. Koro ka olendi mondo gokinyi mabet ng'at mokwongo mondo dhoga ochanj te mondo mi koro abed gi kwe ni koro kata ka tuo moro nogore kuomgi to yudo ka there is some resistance against that disease. To kod tuo moro nitie manyocha osieko kaendi nitiere dhera moro nomako to kuom hawi maber na thiedhe manochango. Koro kane ichanjo dhok kane owach ni mondo ater to no ochanje na dhok ma dhoga ga neno ka koro gin maber. Koro tuoche machalo mag kuodo mag munyogi gine magithago dhok. Akwaya ni ka Nyasaye nyalo yie utimonwa kama endi pile to dino konyowa mondo mi dhowa gi kik bed gi tabu nikech tabu ma gibet go gin dhok ma ka wauso to wachulo school fees, ka wauso to wayudo konyruok. Koro onego bed ni gibet e ngima maber ka wan be wamor. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar kweth ma keto sirikal tesre kotelne kod Kalonzo Musyoka gi jatend DCP Rigathi Gachagua obago wuoth nyaka apisi mar ogai mar obila Douglas Kanja ka gichwalo ng'ur margi ewi joma monjo romo mekgi. Gidwaro ni Kanja mondo okaw okang' ne obila ma itudo gi monj makamano. Wadhi achiel kachiel wawinjo ane ka Chris Owino nyalo yudore thuolo ni sigana mane walando motelo ni. Chris, kaponi nyalo winjowa tinyalo nyisowa ni gin jotelo mage mochopo kanyo to kaponi bende Kanja ne nitiere moyie romo kodgi. Erokamano Milton, thuolo machuok mokalo kweth mobalo kod sirikal ka oting'o ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar PLP Martha Karua, Eugene Wamalwa, Amadi FK kod Rigathi Gachagua ne ochopo e log tich maduong' mar obila ma Jogo House e bore Nairobi kendo chwalo ng'ur margi mano magiwacho ni obila oselokore jonjore kendo obila mosebedo ka rocho romo magi kachiel kod monjo kuonde magichokore kata kuonde magidhie e chenro mar alam ka giwacho ni alam mane otimore e juma mokalo e kanisa mar Jo-Anglican ma Witima e kaunti ma Nyeri mane oyuore kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Giwacho ni jogo mane omonjo jokristo kendo ketho geche kendo wang'o nyaka geche mag Gachagua ne gin obila kendo mago ne gipedho neno e nyim tend obila motelne kod Douglas Kanja kod jolupne ariyo Elius Lagat kod Masengeli ne gipedho neno magiwacho magineno ni nyiso ni obila emosebedo ka monjo romo magi kaachiel kod ketho gi kod romo magi mag siasa. Omiyo maduong' giwacho ni gimiyo obila kata tend obila nyaka tarik 16 dwe mar 2 higani mar mako obila mane odiro iro magolo pi wang' ta malungo wang' e kanisa ma ACK Witima e kaunti ma Nyeri kaachiel kod obila mane owang'o kata ketho geche mag Gachagua. Giwacho ni gisepedho neno kendo gimiyo Douglas Kanja neno makamago kendo gidwaro kochopo tarik 16 dwe mar 2 higani obila mane omonjo alam e kanisa mar ACK Witima kaunti ma Nyeri omak kendo ochwal e doho. Poni okomak obila moro amora ewi monj mane otimore e kanisa ma ACK Witima, giwacho ni gidhi luongo ng'anyo mar tipo e pacho kae. Gidhi luongo ng'anyo mar johera magi kod jo Kenya duto mar golo e apis jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogai
mar obila Elius Lagat magi wacho ni emane ochano monj mane otimore e kanisa mar Witima ACK e county Manyeri e giko juma mokalo. Mago kod moko mathoth magiseleronwa mago wabiloso ni kwara mogi e weche masachiel kod sadek. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ler makamano. Manone Chris Owino kanonyisowa mago mosetimore kaluwore gi romo ma jogo makwedo sirikal nodhi romo go gai mar obila. Ka wadhi nyime kod ng'anyo mar ndalo 7 e kambi mar sukari Masoni ka gidwaro mondo piny owacho ochulgi gopegi duto. Jotijegi manotelnegi kod jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopur ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane Farmers and Allied Workers Jared Odhiambo oramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho migi chudo magi. Odhiambo wacho ni jotije machon ma kambi mar sukari Masoni maromo 250 manochungi e tich kod tend kambi manyien Masoni odak matek nikech piny owacho dagi chulogi gopegi. Gigo mosebedo katimre chakre ne kambe gi kawo mondo mi investor. Government nomiyo kembe gi investors ka jotich to pok gichulo pesa gi mora mora. Jatich bandho pesa moromo 12 billion koriwo arrears ma pok ochulgi kaachiel gi pesa manonego chulgi manonego bed ni chulogi ka giwuok. And samwachung kani nitie jotich mokalo 200 mane ok onwang'o thuolo mondo dhi mbele gi tich. Jotich gi chakre dwe mar 10 nyaka kawuono onge gima osechulgi. Nyithindo gin ge udi mondo sewe moko. Nyithindo moko koro lokre chokora nokwanyo chungma eka giduoge ot mondo kele gimoro minyalo cham. Erokamano nyakwara mogi. Wadhi e yweyo mar 2. Obila Derek Director Konims Academy Kabondo owacho ni wamor gi chenro mag Ramogi TV choponwa e yo makare kod baba na Tom Amondi. Kaeto machielo ka bende wacho ni luonge ni Dennis Bigutu Mose from Gwasi Orlando wacho ni serikali iheshimu viongozi wa upinzani. Nyakwara mogi wadhi e yweyo ka waduogo weche tuke. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidongi neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Kar chakruok wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV.
kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik